Jogo modak kod tuo mar ndulme kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho ber chenro mag thieth ne jogo mani kod tuono, ka bende gidwaro mondo puonj oganda ka otenore kod tuoni mondo mi akweda magiyudo orum. Jojuma leronwa sigand jogo modak kod tuo mar ndulme. Tuo mar ndulme en tuono moganda maromo milion 70 e piny mangima koro dak godo. Caused by either genetic disorders, or it can actually be acquired in the course of someone's life if they undergo traumatic situations, for instance an accident. Na experience gimoro ma kizungu luongo ni absence. Koro gini ne miya ng'eyo ka gini biro. Mama wan timo thieth kuonde mopogore opogore. Ajuoga to nokodhiye. Koro samoro ka wan kata waluar kata wabedo gatax, pani samoro ka gikonyowa to gimbe gidhi mako tuoni. Lipot yango ni e piny Kenya kwan ji maromo milion 2 koro dak kod tuoni. Kabede kaunti ni ma Migori kwan ji maloyo 200 bedo dak kod tuo mar ndulme. Across the county, we have 214 cases of epilepsy. These are patients who are actually seeking care in our various healthcare facilities. Kata bed ni tuo mar ndulme nyalo yudo ng'ata kata seche modongo osetude kod miriambo ma opogore ma oting'o mano ni nyalo loke ka kuom ng'ato ka itere kama chielo. It's brought about due to abnormality in transmission of signals within the brain, a medical condition, and we just want to dispel any myths that it is brought about by witchcraft. Kata na wuon no ka winj maber gimatimani no ke en gima understand maber. Valenta Dhiambo majegni 32 mawuok e gwego mag Kanga e subkondo Marongo e kaunti ni ma Migori en achiel kuom jogo eko ma odak kod tuoni mar ndulme. Mar ndulme nokonyuola godo en gima ochaka ewi dongo, ochaka ka higa 1.5. Nadhi skul mana kaka nyithindo mamoko. Gik mang'eny mana neno kaka odongo gi tuo mar ndulme manitimo na to nyithindo mamoko to kata jok mamoko ne ok timnegi. To nwanyalo wera jopuonj wer lakini kochopo ni koro ji dhi piem kamoro to an igola oko nikech giluoro ni an gi tuo mar ndulme. Adhiambo wacho ni osekalo midhiero mopogore ma oting'o lalo tich nikech tuoni mar ndulme. Chako manyo tich atiyo kuonde moko to ka bedo ma tuoni kata dichiel diriyo to iyudo ka igola kata mane tich. Asetiyo kuonde mang'eny sana ma ogola e tich nikech an gi tuo mar ndulme. Yudo jaera ma oyie bed kode bende ok osebedo mayot e ngimane. Koro kisenyise gima kamano to kinyise ni in gi tuo mar ndulme ni tibro neno ka ng'ato pache chako lokore. Wuoyi kobiro ira mano gimo kanyise. Koro chieng' moro notimore in one or two occasions nosetimore nani okanyiso ng'ato to chieng' moro kata ka wan kode to apoka tuo notima. Adhiambo wacho ne midhiero ma en kaachiel gi jomamoko ma odak kod tuoni mar ndulme koro kalie biro nikech oganda mathoth ok osido ler ka otende kod tuoni. Gola e tich kamano gino nobedo na malit kaka ng'ama nigi tuo mar ndulme. Kuom mano na sechego ema na amua ni mondo achak mondo awuog oko. Awe tich mnindika e tich kamoro amora. Awuog oko mondo apuonj tich. Jogo modak kod tuoni mar ndulme bende wacho ni piny owacho ok oseketo maino e thiedho tuoni kaachiel kod puonjo oganda ka otende kod tuoni. Watiyogo manya konyowa e yo mar thieth kata e yo ma wanya control go convulsions gi gin yedhe mabech gini malo kabisa. Bedo ni oganda mathoth koro pok oyudo ler ka otende kod tuono mar ndulme oro osekelo akweda ne jogo modak kod tuoni. Kabe jolony wacho ni ber ka koro ikawo okang' mar puonjo oganda ka otende kod tuoni. Jojuma, Ramogi TV, Migori.